kale kendo en gima ringo chopo samoro makata mana wheelbarrow mok nyal kale ndara Rosko pogre gi apaya kata ndara mikale mawinjo bende kiwacho wachne. Nwaneno ka jotelo kamoting'o gavana ma Nairobi Gavana Sakaja no biro seche mano yudo masira kendo nosingo mar siro giwacho ni gibro konyo gedo kendo nyiswa ni nyaka sechegi be ntiere kony mopogre gi apaya miwacho no Musa yudo be osechak gedo kendo be koro awinjo bende kiwacho ni thoth gin ute moger mana gi gunia. Ere paro ma untiere go geto gero ute ma iluongo ni permanent koso ma bende koro nyalo bedo kuom kinde malach makato wang' tiwiro mana rangi to piny ngima dhi adhiya mbele. Nyiswa bende ka ntiere chenro moro amora mar kony mosechiw gi jotelo mag siasa gi nyaka ne masira ne timre kopogre gi ndara. Kanyalo wacho ni kony pok wayudo to bende kanyalo wacho ni kony waseyudo moromowa. Useyudo matin. County government through governor no promise wa no brokelonwa gige gedo materials mag gedo ma nyaka sani okadwar wacho ni waseneno gige gedo mora mowuok e county government. Jigedo kendo gedo dhi mbele kendo majority to tieko mana gedo to pod wageda gi gunde wa Kalidia nikech ngama mondo mi stand mondo mi wa that better structure pod onge wagera gima wanyalo afford at the time mondo mi at least ngima wa osud mbele. Gimoro ni timo permanent structure to onge pok waneno. Jo siasa osebiro ni wan gi the former prime minister no biro ma bende no kelo nwa some amount on the ground to no kelo some iron sheet mabati migedo godo. Then the MP of Westland Bwana Tim Wanyonyi bende no biro mokelo nwa mabet 500. In total wan gi mabati 680. Mamano ok nyal romo kata mana kuota. Ok nyal romo kata kuota. Manyaka sani pok waneno gigo pok omiwa gi wan kaka traders. Ng'at ka ng'ato gedo kivyake. An gima dakwa de joma winjo wa kata mana joma nitie ma pod nyalo konyo. Toy market sani dwaro konyo. Makata ka county government nigi gimora mora monyalo kele ground to kel kochakore kod chiemo nikech majority en adiera ni saligi ni dokech gima gichamo onge kanye manyoche gi yute to kar yuto gi koro onge. Wakwayo kony e yo mora mora ma county government kata well wishers mora mora ma paro ni onyalo support wa e yo mora mora. We welcome all those. So far so good. Onge gima ber ma pod anyalo wacho ni timore ground. Warita promises mano miwa gi bwana governor. We are still waiting mane momiyo kata mana mabade 680 ka ok nyal pogi. Korikiani ngama de miye to ngamidewe. Podirito ka bwana governor pod nyalo medo wa gik moko mondo wayud. We got a relief food from the government. Through the county government, manobedo distributed through the MCS around, MC Marmakina, MC Marudli, chiemo ne jio yudo, traders maneni around, no yudo chiemo, matin mane ginyalo yudo. Yeah, but still pod wadwaro kony. Pok wagedo, gedo no kata oken gima lich koro sani nikech ng'at ka ng'ato oseng'ang'ana mochungo structure. Gima lich makoro traders matoi dwaro sani en kaka ginyalo duoko their stock back. Nikech samoro ng'ato nyoka ne 2020 moro osenyiewo go mabati osetimo go 1 2 3 onyogo go timbers mosegedo koro odwa duoko stock nango odwa chako nade koro mane kony monjo bende giyudo. Yes. Kwatieko nus mar dakika bung'e weche mag okumba insurance kaka johala. Okay, insurance anya kotendo gi weche motende kod wang' mar chiro kopono timore buse paro weche mag insurance. People do think of that, especially Ann kaka Rose na paro mana luonga friend of mine ma is working for the insurance to kana penje to ile evaluation mano timo ne my shop to gi amount mano wacho na insuring an open air market samoro tech bedo no matek but ka there is an organization or kata ka government nyalo pango mondo miwa a cover as a market to it is better. Ero kamano Rose nyakora mga jong mono kanyo Rose ayuwe mbende en Ja-ohala
e kar timo ohala matoi mabende noyudo masira mar mach. Pod wagoyo mos ne Jo-ohala kaachiel kod Rosa Yuyo mabende sani koro nitiere kod pek e yudo chiemo maggi ma pile ka pile, kendo en geno marwa ni gibiro yudo kony ahinya mago manosingnegi gi sirikand kaunti ma Nairobi kaachiel gi sirikal mamalo. Nyakoro mga juang' mano ema kelo giko mar twak mar ameny piny. En geno marwa ne jogo manoyudo masira e wang' mar chiro matoi biro yudo kony mowinjore. Riti masani nyakoro mga juang', erokamano kuom bedo kodwa chendo ni nyinga Lydia Okeyo.